aparo ni koro ni to in gi power machiegni Jose wuoyo ka Jose luoro wach kendo oluoro piny gi rombo. Ndalo moko ne wacho ni Nairobi kan liet kabisa to iluonge nying oganda iwacho ni jogi matimo gini chiemo robe ni wacho ni nitiere sigla moro ma kineno ka jatelo wacho kata timo ting'e ni ma winjo bed ni gini kethore within diemo wang' ma ok onge mino wach any act. Nyiswa experience mari e weche mag siasa gi kaka ipange, kaka ichoche, kaka ilose, kaka irieye, nikech joma chochogo be nyalo rieyo. Okay, experience ma an go matin e siasa ni an ga disciple mar Raila. Koro nang'e signal mag Raila. Kodwaro ng'ato ka ok odwar ka nitie gimoro nokethre ok nochuno ni nyaka wachi. Signal body language mar ne nyiso ni nitie gimoro nego bed ni kik timre kanyo. Gigi Koro samoro ne lewum go Raila ne ya Raila ne gi guns no Raila no kor ng'ato no wanga body language mare ko mulo wange kama ng'eno wacha ko mule dide ko mulo gi ume ng'eno to on minango ko mule mulo ume mu yuwi kadok kama to ng'inango monego timre kanyo abeji ga uto kiko no pongo somo witi puonjo ko sagira gik mulan mosmo oro Raila wacho tinyeni korora no kiyot mondo wachi ni ng'eya ni ma onego bed ni in fact nunyalo timo ma ugosi museche ko kendo mola umu utima ngo ukudo yana unyora then baadaye kwani bed ne kifuo kabisa utimo ber kabu kwero bodao kabisa mgodu si umwani gino timo unyora nango lakini baadaye yusini baba signal mi golo cha no golo lweny ngene Putini ematiyo gi signal ma serious kura ile mane Putini maka ineno but anya wacho ni gik ma jitemo wacho jiluongo ji ni goons men in black ne gima no los mondo protect Raila Odinga gi interest mar Raila gin jomo gin jokuoge goonship gin vijende ma okobedo empowered to kineno joma timo goonship kabisa Western ok gibedo empowered bende kaka wan but ibiro ka rate mar goonship ok ni sana in Western otimore mana seche ma sasa nitie no area mar Bungoma ka nini but ok en rate ahinya aya kidhi Central bende ji nigi shida bibiro ka rate mar goonship politics jasiasa dhi kamoro vijende go koko kata tamore ng'ato gin gibiro to giwinji to giamua ni ng'ama gidhi gone kura kidhi Eastern gin gi problem moyo in terms of chiemo ango development barabara ango oro geni gin one mbele gi but ibiro ka gin bende rate mar goonship ma ji gore ni onge to gin jomo gore kabisa nikech oro tije ango tido ka ok ni malo the same gi coast midhi nyaka North Eastern ango mi luo Nyanza ma wan gi chiemo wan gi gik mang'eny jo korona chako somo chono ngere kaka joluo gin jomo somo kabisa kata Nairobi kaka joma iwacho ni goonship kabisa gina joluo gina joluo combination gin Waluya gi Kisii mathin but main gin joluo kidhi area mar Migori sani Kisumu onge kama dangerous sanieri kaka Kisumu gi Siaya makidhi kiongozi kiwuok e mkutano isangania ni wuok nango tan jogi te okala umo gi masamora winjo pen kilongo jogi ni goons apenji problem osabedo gaucho amagi kanyo idhi adhi mbele penjo mondo wa connect wachni iwacho ni kiwuok e bura ka in jatelo tiwinjo ka in gi pek mar wuok nikech ang'o no kipango jogi chon tango matimore mondo kipango jogi chon luo leaders no sabedo ka gi promise vijende gi but ka gisedonje power to koro ng'ato biro mane liel kende minene to liel no saminene no emang no kele 500 to pango gi jok monego los gi jomoko nego losi ineno koro vijende gi ogin goons problem no miyo vijende gi bedo goons ineno to my advantage ma jogi osetimo ng'ato ketim kiko empower yi kosa keti maskini to in minene ka koro en ekipato mari samobire e komi 1,000 e komi 500 e komi ntinda loro mana de dalama
ne ndalo mbado to kazinda moro mokanyata jo nyinge ne nadhi okaro gadhi ajawagi kuro chingno ema jalamu dalogo ne top kabisa kura kala dhi kicha wuok Longo Town Yes. kura dhi kama kono wadwa notira kama ema jalamu no were to ngata chielo wuok ma jaumbado to wacho ni ngato jo chilo to wacho ni mondo werne ochogno chilo gi 500 mana pa no chilo ni senator to jaumbado wuok gi 300 to wacho ni mondo ochogno sirikal matiyo gi 100 gi 300 Mano thum. thum ngane mondo chogne ma jalamu nyaka chogne gi 300 Give me a dig, yes. to jaumbado cha yanyo ngane ja uchilo ni yanyo ngato bado to ni mano sirikal matiyo to mana ka tugo ngacha ngani go ngane to wuok ogwa ngum to wuok oko to biro gi beti no tongo bad ngacha molwar ka ka donjo kama to mana matonge ni en kazinda wangere na ka pigi kono waro dhi ango kuro kina dhi dalagi adhi penye ni ayude kumuona penye ni jatelo tongo bad ngato kama cha macha koro ne pesedi e sirikal matiyo to pingi macha koro ne pesedi ni dongi miwa kama na 100 kata 500 inani kuro To magi majatelo kia gi yudo moko. enia jogo gin gi aja mar empower mane kani winjo kata minister maduong' mako microphone to goni ya ni Sangwenya sema ketho chokro ketho economy ma Kenya manga mimi obiro ni giwach to onge jomo hero jogo in fact Luo leaders okwero ngama ni agenda mar development ma ibiro nene kijana ni kaka kijana wuok e mbalariany to dwanyise ni jatelo ane gi kampuni na moro agombo ni mondo mia kata kamoro mar wiro rangi kata los desk okibiyude kendo but Sangwenya madhi kone ni bwana nwago ngato ne ngani ngato bro keto ni yanyi nwago marach mano bro bedo go kendo bro nyeo kongo kanyo gimed nyaka sa bicho tieno then okaw singa alfadio miye alfario then o promise no waradi kodi Wednesday kuro ngani be chawa alfario neni ko ngeni Wednesday ngi pesa mo to ko chako yude kendo after 6 months ineno kuro problem ma jowa nego ma viongozi wanego kata youth ma iwacho ni gunsgi en gima lit na nikech amba wuke geto to vijende metiyo gogi gin jo geto wetena tangi problem magi pitia ingeni kijiji kata ni dala kuchocho emiro ka pikipiki tingo ngato wuoka dwa jik Naivasha gi 150 ineno kijiji ka Kibira Korokocho Mathare Roraka kai ma kijana nchigo kinyi mokos kata silinga beach mar dhi echo mancho no dhi echo diriyo odhi pi ineno ka koro ne udi mane uger nyaka but Nairobi river gi koro dhi dogenti samoro kidi moko mantire wipi mamba osetimore na asatimo idhi go kinyi sa paga chielo echo e wipika ineno then kenicha kirito go dhi ambo gutieno nikech euro ceiling prario obedo ngawa obedo shida koro jogi kuwinyo ni mheshimiwa dhi kama to giolo pikipiki mar 100 eyo karka ka mheshimiwa ne okayudo kora chulo raki an wuone barabara ka ngado ka ngato ni gi simu ta chulo ramo na timna ngo akao nikech pikipiki ni bewaya ineno sani vijende wagi since an kane wango chako weche mag siasa kabino Nairobi ka ne weche ore through Ndolo dikwa dhika then Sonko kane poko ngado to stare then Makadara ndalo ka vijene 2009 vijene ne kwayo tank mar loko gari gi ka wash machine nyaka kawuono generation ni politicians biro ne vijende mane geto gi wach mar ka wash machine to gi tank mar pi jatelo wuok e tank mar pi woduga ngowa e pikipiki sani pikipiki ngeny ngamidwa tingo onge kuro pikipiki gi chuno gi timo ngowa gitimo crime ineno tank gi pi ma jogi iwacho ni koro kijana mowuok Kibira Korokocho Mathare Mukuru omi tank mar pi ni mondo koro giluok gari jatelo ngama da wuok Lavington ka Karen gitusuru mondo odhi luok gari Makina kata odhi luok gari Mukuru kata nini kata Dandora nitie V8 gibiro tere petrol station kaka awach ni Kibira do nitie petrol station Adams Aked Yes. donge koro ngacha dhi wuok gitusuru biro luoko nini obiro luoko Adams petrol station ganyo Won Adams ngamonego beni host ngamonego beni mio nafas vijende monego beni mio nafas mar petrol station karka nafas mar petrol station mondo geche gin vijende ma wuok Kibira kanyo ineno batiro ka mdozi moro oria moro multi-billionaire makero chako yawa ka wash machine to ndiko vijende ma wuok Kawangware gi ma wuok Kibira mondo loka gowa
gari ka koro in fact kata Kalonzo giwuka wangwa wuok kod gi gwenge owuok kata kod gi gwen gi emibiro luongo gari ka. Koro jatelo, problem ma vijende face Kenya ka nitie ndalo mana wacho ka pod baba ngima gouru nini ka Kalonzo kacha. Nitie revolution mabiro Kenya ka ma ok gibedo revolution mar political party, to biro bedo revolution mar economy. Makoro vijende wacho ni joma nigi pesa gi koro nyaka wadhi negi. To no bed marach kabisa ka jogo kotemo mondo gi empower jogi mapema nikech ji somo to ji medo knowledge. Koro ka ngamusomo kaka bwana ni onge tich to gaucha an mana wae class 7 to ne gada kaka ngamusomo tayudra gi ngamusomo dongen ko chorora map kaka war kan kidi kata nini gurunel kaka wada loso mondo wadhi kitu suru wadhi Karen wadhi nini opango timo ineno ko jogi nyaka make sure nigi tafuta kaka gi empower nikech kata mana waziri mancho loso Migoricha penje ni mini adimo yao muwuok ka jwele mondo onje mbuta vijende adimo muwuok e sako mar pikipiki mondo onje matatu vijende adima no wuok e puronia makoro puro ndawa kata no wuok e ndawa puronia vijende adimo chung negi motere school mokoso school fee mondo iluong ngato ni Sangwenya ok en ero mar jogi bok en ero mar vijende mondo gin jowadgi situation gi environment nitie lo mane Tupac musician man US no penye na ngomi un black Americans urach sana ne white no wacho ni situation environment tima ni nyaka bi marach mondo ka survive environment ni nikech kati mora na beto kadhi timo ngowa to kadhi survive. Kuro vijende gi manido ka kijana kito meno leke ne silver te mo chako ochor nyaka tatu mo ket nyaka mar dot mar yuak nikech ogi gi monyere Kenya ka ineno. Kuro mondo o survive gi vijende korado gi vijende makaka koro kocho gi bandora embe kik mai simu to embo ka joko neno ko embo nyero en gi meno mar silver kar ko choro tatu ineno kijana ni okraj lakini environment mondo survive environment ni nyaka embo timra mtemo rade no raj yeah. Koro en about empowerment emomiyo jogi luongo ni Sangwenya jogi luongo ni goons ineno en about empowerment ka jogo empower vijende wa onego gitime chon nikech obiro ka vijende tinde ma university man ulur malich university kan ngato dhen ulur malich no gin joma biro ne walo ni dhi mandamano nutingi lori tini yudo kanya koma ber vijana maber morwakore maber dhi kelo shide nini ne siling 500 to chon kan ngato dhi university to niluongo nyaka jolejo mondo lemne in fact Victor kata mana import jini yes kata mana import jini igolo for example kaka Kibira ka iteru kaka mulolongo kucho no udhi go koko kata udhi timo gunism koch yes ingeni inyalo dhi mitimo gunism mi end up ni onge gimomi kata siling achiel nikech Sangwenya miwinjo ni be okong'a mabere oluoko